Sirikal koro dwaro mondo olok chenro mar chulo fees na jopuonjre madonjo e mbalariany mondo mi jopuonjre ma onge nyalo to riek thuolo mar somo. Kane oloso e nyasi mar chiwo bursaries ne jopuonjre 100 motim kod riwruok mar ISS Kenya e riwruok kod Barasa Foundation, gavana ma Kakamega Fernandes Barasa owacho ni mbalariany ma pacho ka onge kod nyalo mar siro somo kaka migawo mar somo dwaro, kochiwo paro mondo sirikal odoge chenro machon mar siro somo jopuonjre kitiyo gi hola mar HELB. Barasa bende owacho ni koso pande kik mon sirikal chiwo HELB ne jopuonjre madwaro donjo e mbalariany. The funding model for higher education. A week ago, the PS for higher education indicated a desire to review university fees for 2024 first-year students, and that is why the number of beneficiaries is reduced from 100 to 72. My call is that fees should not be raised. You maintain your discipline. I know you will come back as great people, as sponsors, to support this program so that we can touch more needy students. As I said, you see, we have only picked 72 from 973. So which means